ndi anyalo paro ka ndalo moko ker mar piny Luo Mosenindo Opiyo Otondi kane oloso gi nyakalono bon ndalo moko oboke mane ong'ong'e kane owacho ni nitiere rwath moro makuombo mane sedo ka temo konyo yore mag arambe ni ne en wuoyi mane gitemo ng'iyo ni po nono ni wuod oganda ong'awore mar siasa ne gineno ka ne nyalo kawo thuolo maket kod mano wach mane okelo ne ji mapek ndi Nyakwar Mgajwang' chal ka gima twak makamano chako chier kendo bang' ka jatend Azimio Raila Odinga ng'iso dwache mar laro kom mar Africa Union Commission. En ng'a ma wuor chema jakom dhi weyo po no ni gini oyudo nyalo rwako dobed ng'a. Mbaka nochakore Nyakwar Mgajwang' ka min piny mama Aida Odinga ne olieko wach moro ma kamoro wan agomb ng'eyo tiende matut kama kaka noloso. Onge gimose lal, onge gimose kethore. En ja Kenya. To kende ja Kenya mokwongo manyalo dwaro tich oko. To wacho nosechiano. Yowuote nitie ka mager. Gi nyige mager. Ma en kata ko onge e Kenya ka. To iwo nitie. Badi Ariambo. Mana dieri. Ariambo. Higni mang'eny wago sebedo ka training gieki. Podi dwaro more training. Dongi romo. Badi Nyang'. Oteke. Aweka mano. Kanye kama chuny wa bayue. En mana wach mumul matin opore apora Nyakwar Mgajwang' kanye ma chuny jakom ywe. Mopogore kod mano Senator Masiaya ndalo moko be nobuko wach moro chigni lawna dweche 6 mano higa mokalo chien kama kaka noloso e wach achiel ni Nyakwar Mgajwang'. Donjo mune e political class puonja siasa e tiend Raila kapok odhi tiyo tijene mamoko maluwore gi digri mare manosomo. To kosesomo to piyo donjo e bunge to kobiro e bunge to an abetie ng'eye to obeti nyima ka akoneno piyo koro makoro chung' sani opiyo osechung'. To kochung' to omek na point makoro kata speaker be koro kata oyanyo speaker gi e bura to speaker ok ong'eyo noyanye. Speaker puko yiero to. To piyo nowachona wach moro mana akone ni gimineni nenono gino biro mi dhi mabor e siasa ka biro konyi. Kendo nokona ni jok moko osiko ni penjo man Raila to wachang'o. Raila dako miyowa direction. Raila dako wachonwa kama. Opiyo nokwera ni jatelo ok tigo kamano. Ni jatelo kidwa tiyogo isomo gimiluongo ni body language mare. Opiyo ni ong'e somo body language mar Raila makata ok openjo Opiyo ng'ane mae gima Raila paro. Kendo mano bende emopiyo dhi chungo kendo loso. Kendo loso kono donjo mne wang'e ni tap. Donjo mne wang'e kare. Emomiyo sama tin Opiyo ni ok donge en pur nyathi matin. Emomiyo en gi future mar tele Kenya ka. Nikech sama tin ji osenene. Dhano osenene orieny arienya. Ing'e ni jatelo moneno ni jatelo ok yierga. Kata Raila makoro uwacho ni jatelo mar Luo ni. Ere kama ne joluo betie piny moyiero Raila ni jatendgi. Kata ni Raila jatelo nitie kama ne ji obetie piny. Onge jatelo tiko buolo kako buolo tie liel cha. Mae kako uneno Opiyo bedo tia kobuolo kata uneno ka Opiyo osewuok oko. Jomadongo wach nitie. Direction ma ji osebedo ka bandho ni gikone koro chak gima koro neno. Rosalind. Ngene BOJ wach ma succession maluwo ni ok nochako sani. Hapa ni kineno bang But jilurga wacha e nyayanga. Jilurga wacha yanga but kanchi neno yiero mar 2022. Ni neno bang tok yiero no
ka ODM nochako bedo gi bal ma rebels mane wacho no the state house to ng'eny gi ne kane wuoyo tinjo ka giwacho ni gin ne ging'iyo future nikech kama ne gineno jakom gineno ka risasi mogik mane ntiere godo notieko 2022 koro nyaka ine ming'i mbele kachacha ni to idhi timang'o kane wach mar AU ni koro wuok tineno ka wang' ni koro ji ogolore ng'ato ka ng'ato ogolore kendo ineno ka ji wuoyo ng'ato ka ng'ato ng'iyo ni to ng'ama biro timo ang'o ma biro succeed jakom en ng'a ing'e ni an adwa ng'iye kane ineno liel mane nitiere Namibia kani requemas manotim mar President Hage Geingob ni winjo ka jaode kano wuoyo chieng' ngeso nowacho maber ni gima more ni kata ka jaode cho owegi apoya moike to en ng'ama ncho pango succession ne chon mowacho ni Namibia nyaka bed gi peace ma nyaka transition obed seamless ta adieri ni neno kowacho no obedo jado dakika no to jalup jaode obedo jatelo sano chik wacho ni onge vacuum lakini king'iyo tineno kwe ma Namibia timang'owa obedo go koro wacho ni en gima nche jaode pango ka wacho maber ni an koro adwa exit lakini ka wuok to mae kaka adwa ni monda pang succession na ing'e ni sani Kenya kapod ji poko ng'e maber succession ma central Uhuru kancho wuok ineno ka jo central yuak ne nyaka sani ni kano wuok no kotimo succession mare omiyo no weya jo central kamano mane ok gibedo gi jo succession to en to Kibaki no mako bade makata kano komako publicly to nitiere kaka Kibaki no play a role momiyo en manotima ng'owa oluwo Kibaki kori yudo sani be luwo Nyanza be mano koro en gima wuok e luwo Nyanza to kene a luwo Nyanza kende en nyaka i Azimio be jing'iyo kani wuok mar jakom ng'ama en best to replace him as Azimio leader to e luwo Nyanza kae be ineno ka ng'ato wuok golo wiye ka wacho ni ane matima ng'owa ane maromo koro sani nitiere endorsements ariyo mineno kosewuok kendo wuok e ot achiel koro idogi penjri ni to ka endorsement owuok e ot achiel ng'ama gichungo en Wandai koso en Mbadi koro mane kama question nitiere ni to ng'ama koro dhi bedo succession kae mar luwo Nyanza to be king'iyo kata ODM owuon nitiere vijende mang'eny nitiere jomamon makoro en mana kaka injo koburo wacho maber ni telo ok mi ng'ato ine miwuoka kendi mopenjo ni kada mana Raila ne joluo no bedo kanye moyiere kama ne obedo moyiere omiyo koro kata ka succession the endorsement tero koro waseyudo maji ariyo to joma nitiere leadership mar luo to gin to giwachang'o nikech ang'e ni kata week manorumo nitie bura mar duol mane orom mabe wabunge kane nitiere kanyo winjo ni wach ni notimo ng'owa nowuo to winjo ni oburu no wacho maber mana gima ni winjo owacho maber ni to Raila no mi kanye ka nafasi ochopo be ng'ato bro mna wuok mabe bro mna succeed migosi Raila Odinga koro my conversation mana ni koro sani to koro ok time tok hema sani koro ji te wuok oko ng'ato ka ng'ato timo ng'owa dware ero kamano Bati siasa Raila en siasa mane mano gima ji nyaka penjre nochako kanye to chopo kama intieni nade ang'o gini moselokore momiyo samoro mano ok nyal tiyo ni ng'ama nyalo kawo kare ang'o ma oganda luo kuom ranyisi ka iwacho ng'at manyalo kawo kar Raila kaluo siasa mane moganda luo ng'eyo politics margi ng'e ni timo yo machalo nade nikech joluo osebedo e siasa kuom thuolo malach chakre loch mar piny Kenya higni 60 mokalo to ging'iyo ni gin kit siasa magi ma joluo osebedo kong'ere go gise identify themselves ng'ama biro kuom ranyisi mar kawo kar Raila obiro gi gima opogore gi gima ji ong'eyo koso obiro gi gima ji osebedo katimo machiel kuom gi en siasa mar tero sirikal ng'wech kuom samoro jok moluongi gi nitiere ng'at manyalo tero sirikal ng'wech nikech mano gima ji ong'eyo godo Raila ng'ama kolano ni kinye no lide to ji olide Kenya kuonde moko en olide gadier exactly nitiere nyak ng'enya Raila en ng'a osetimo siasa na yo machalo nade to ang'o ma jaluo identify go kaka siasa mar oganda ng'ama dwa kawo kar Raila bende odhi dhi gi koso en gi thuolo mar wuoyo gi jopiny monyisi ni anto gima usebedo kung'eyo go cha ok ema dhi timo
adhi time yo mopogore. Anyalo time through yo lobbying, anyalo time through gima chalo kama. Mondo jopiny owacho ni wan bende wa align kodi nikech biro gi paro manyien mopogore. Mago gin gik ma ng'ano nyaka ket ayanga. Kuom jok ma samoro wacho ni ose liek nyinggi. Ang'eyo ni samoro mama Aida pako Mbadi kaka achiel kuom yawuote ma osebedo e party kuom thuolo malach mosebedo nyaka e telo mar party. Oburu bende samoro pako Wandai nikech en wuoyi ma bende nodonjo e bunge to idho malo mapiyo kaluwore kod samoro kata gik mowache od bura. Ok nyis nitiere jomoko ma bende onge manyalo timo ma. En nyaka oganda ong'e ni to kaka oganda mokwongo koponi Raila Amolo Odinga wuok e paw siasa. Mokwongo ok onyalo wuok bende ni owuok kaka mane mbe nigi duonde moro. Onyalo oro Roselyn Obala mondo owach ni Victor moromo. Onyalo oro Gweno mondo owach ni Batie moromo. To pim godo pap. To ng'e ni ang'o ma ji wacho kuom jogi. Kaso nyalo luong ji ariyo gi kanyakla. Ting'iso ni wan kwaneno ng'ane in pod in gi ndalo mang'eny. Ng'ane kosegine kama unyalo konyoru kode. Mago gin gik matimore e siasa ka. Siasa ro bende kaka iwach ga ni onge gimoro amora. Obed siasa mar party, obed siasa mar dalo, obed siasa mar ang'o. Onge gima timore atima e siasa ma onge gima momiyo timore. Kata luongo nying ng'ato. Ok luongi aluonga ka onge gima omiyo iluonge. Nitie gima omiyo iluonge. Nyaka bed nitiere gima omiyo iluonge. Koro gima omiyo iluonge ni mipenjo ni en ang'o. But jaluo nyaka penjre ni. Gima ng'eyo ni jaluo biro dwaro. En ng'ama nyalo luongo ganda maket ni mae yo mwadwaro. Erokamano. Ng'ama kowacho ni awuok from uwuotho gi tiende. Kowuok kachok Kisumo. Nyaka pap ndege Mwalo Otonglo. To ji nyalo identify kode mowach ni mae ng'atwa. Ng'at ma kobiro Nairobi, owuok kochopo the University of Nairobi, kadhi nyaka railway, to nitie joma ong'e ni ma ng'ane, manyalo luwo bang'e kawacho ni mae gima wachung'ne. Nikech mano e siasa ma jaluo oseng'eyo. To gin ng'a gini, kuom jok ma samoro iluongo kata jok mani machiegni gi telo mar ODM. Manyalo chamo tiagas. Manyalo chamo tiagas. Iwacho ni nitie kit dwaro moro mang'e ni jobungu thurgi jai bonyo gi Alan Obiero ma kino ka bungo jambo to arunguni no ibaye bungu dipo ka orodhno kuom le moro amora kata kidwaro yoro pi kin gi odunga ni moro ikuongi temo ni otut maromo nade kaka George Batine kete cha dobe ni wane okang' makamano gi sani piny luo. Mokwongo kawuono ni an mitie kod apani joma nyien abiro bet kocha. Gini wuoyo ka wacho serumo seche moko tek nikech chuno ni nuoyo gima jowetegi osewacho but mano be en. Aparo ni Victor gima nyalo wacho wach ni bedo matin nikech e muma iwachonwa sigana mar Jakobo kod Esau. To mae gima timore e od Jakom sani. Jakobo Isaka bang' kosenyiso Jakobo mondo mi odhi omanyne le moro mondo kel mondo odhi ogwedhe. To mae mineno ka youth leader Oburu Oginga nyocha no osedhi owuok mowacho ni gini en Wandai. Mak mana ni jaoda Isaka ma en Rebeka bendo neno ka wuoyi ma Wandai ni ok onego bedni ema kawo gini to uloso gi wuoyi matin ma koro duogo bedo ni en Mbadi. Koro samoro chal ni Mbadi ni uchiegni gi min gi. Koro nyise ni nyaka ya wi wuonu awinjo koseloso gi Jakobo ni dhi miye gini. Koro kanyo Isaka pod rito ni Esau dhi kelo ne gicha to kare mama Aida oringo kwalo na ne Mbadi siri. Koro kwang'eyo ni to kuma nyo Mbadi nitiere ni ema nyo samoro Mbadi nyo loso gi mama maber monyise ni koro gima timore dhi manyi le more bungu mondo ikeli los maber mondo wuonu obil. Mae e gima timore kae. To kiwinjo kaka youth leader wuoyo, tiwinjo ko wuoyo gi dhoge ariyo. Komachielo owacho ni en Wandai, to komachielo bendo chako wacho ni ng'at mabiro bedo jatend ogai marwa en ng'at mabiro wuoka ng'ama no mako bade onge. To komachielo to temo mako bad Wandai. Koro otemo nyiso jopiny ni uti gi wiu. Mak man ni gigi te weyo jopiny kanye. Ntiere gik ma bati wacho mabiro wuok
samineno ipenjori ni to ang'o ma nyomio dhano ntiere bang' Raila makata kolokore kawuono ni ji dhi e AU to ji te wacho ni baba mane maber kanye moromo kodi kowacho ni ji dhi e maandamano baba kaki wacho no ok wapingi ang'o ma nyo nitiere kuome nitiere chia moro nitiere mbi moro ma ibiro yudo ka onge gima Raila no osetimo kata ne ng'ato to e gweng' kanyo ibiro ka ng'ato yie thone Victor nitiere ng'at ma kata kawuono wacho adieri moro kama beto teno kuom Raila to kiromo kode to nyisi mana ni ina ne ni in okidwa Raila winwa ne ni in kaka wuoyo in okidwa Raila nitiere era moro gi mbi moro manyoni kuome koro gini ok ket kuom ng'ato jatelo ok puonji ok tiegi jatelo rang'iny manyo Raila nitiere ni en ng'at ma inyuolo emomiyo kata kinene na mibie kumineno nya Raila wacho cha to kineno pichane ka en gi jotelo ka to nitiere mana nyadhi moro mineno ni kare wambe ni wan ka kata doko ni William bende ne ni kuno lakini biro rito nyaka ikwongi ne pichane ne kineno ni wambe ne wan ka koro mae mobiro kiminene chek winji wacho ni telo ok mi ng'ato no mae en thuolo maber mak mana ni notion madwa pogora godo en ni ng'at mabiro telo kuom jakom nyaka wuog mana ng'ama biro kawo gini nyaka wuog mana e ODM ni ng'ani nyaka wache nyaka wuog mana e ODM ng'ani nyalo wuok kamoro amora Victor kata wan mana mwabet ka eni kata mana doyo wede ine mi wacho anto poka wacho doyo wede to en osiepa but jotelo ng'eny kata mana an miwinja bet ka eni jopiny penjo ni to portfolio ma Raila wacho pile ni gavana monge portfolio ng'ama nigi portfolio ni mondo miya gidwa neno portfolio kora paro ni en thuolo mar ng'ata nigi thuolo maber ng'at man gi vision ng'at moketo oganda duo mbele o kaka koro jodongo yware ka biro bedo ni en ng'at mane manyalo command number 1 leadership mar wabunge makaluo mag jotelo makaluo mag governors gi nyalo winjo gima wacho nikech kuom sani ka wang'iyo already kata mana leadership manyoni e parliament kende kama nyo wawuoye gini temi neno ka Mbadi ywayo bathonget koni ineno ka Wandai bende ywa bathonget koni gilaro ngate ng'at machielo oelo bet ka bang' wadgi koyo chamo ng'at machielo bende yware koni koro ng'ato dwani mondo el wadgi koyo chamo iwinja mondo el wadgi koyo chamo man kaka nyithindo ka sama gin ineno ka nyithindo onindo tielo kacha gilaro ngate to laro ngate ni en gima onego bedni ilaro interest mar japiny koro aparo ni kamoro jakom nyo onego bedni bende mana kaka Raila wacho cha no onego bedno chako iko ng'ato no onego bedno chako iko ng'ato to ng'ani ok onyisi na iki dincha samani neno youth leader no owacho ne Wandai cha mane otemo ka gima oliro ite cha no nego bedni nyocho se wuoka kata gi ng'wech tineno ka sani en dweche auchiel tineno ka ng'iche mantie koro miyo ng'at madhi kawo gini en ng'at man gi mbi en ng'at mathuon mae momiyo oganda luo kisomo sigand Luanda Magere tibiro nwang'o ni ne en ng'at mathuon Luanda Magere ne ng'at mathuon ng'at mane dhi kedo koro ok inyal bet ni king'iyo osiepa Mbadi pod ineno ka Karoli kendo mere suba kocha onego beni koro gicho osechako gole kuom Karoli kata nikech en ng'at ma koro ng'iyo national en ng'at ma koro dhi wuok konyiedhore e kind oganda koro odhi manyonwa oko odhi kedo go oganda ma oko odhi e dwar koro ji te nyalo luwo bang'i to ok luwi nitiere be jok mamoko ok wanyal wacho ji ariyogi jomoko wuoyo kuom Babu Owino ma bende nitie samoro ji pod neno ni experience gi gik makamago samoro pod onge godo Orengo be nitie kanya tieng koro aparo ni kadipo ni wanaro gini kuom ji ariyogi to ok watim justice ne jok mamoko kata ne ng'at manyalo wuok wan kae bende gi Raymond Omolo wan kae king'iyo docket ma entiere en bende en gi ratiro mare kaka otiyo gi power ma en godo no kech en sirikal migosi owalo ni ka nitiere ji mang'eny mopogore ka ok adwa luongo gi te to bende nitiere mamoko ma bende ambe antiere ka an nena nade Victor kata mana bati ni ka koro aparo ni gima duong' ma timore ka ni gini ok dhi gi mako lwet ng'ato nikech inyalo mak badi Victor ni samoro uma in godo but kiti inyalo keli e dho mesa mak mana ni koro kiti ema koro biro goli oko koro en thuolo mar kwanyo gino
tiringo godo. Erokamano jomadongo iparo ni sawa orumo kaendi. But wach mari mogik. Erokamano nya Victor. We achaki chako ber. Wach mogik en ni koth miwacho ni dhi biro ni oganda oikre. Piny ma chiemo nitie, en piny ma onge ladhruok, en piny ma kech obedo maonge, en piny ma tuoche bende bedo maonge. Nikech ka chiemo nitie maber, ma ji chiemo maber moyieng, to koro ng'ato nyalo chwamen gi gik mathoth ahinya molwar piny. Mar ariyo, en inyalo wach ni ng'ane, to ka poni jopiny o rejecte to samoro keto kendo ji kamoro ma ok ong'e ni tapa kendo ji chako manyo ng'at machielo, to manyalo kawo thuolo malach. En ni oganda nyaka ng'en mariek, to jotelo bende ng'e ni neno mariek. Ging'e ni piny owinjo bed ni dhi kanyo, oganda owinjo bed ni dhi kanyo. Ma ogik mara en ni amor gi jodongo, nyocha bedo gi jodongo. An ka gi gweth matanda uoya. Kamoro amora munena, ting'eno ni awuotho gi nyota. An gi nyota ma Gwen abro nyalo manya kamoro. Ahora enya gi chung mar jodongo. Dwaro mar gima ni chuny gi hie mana somo. En gidwano oganda obed achiel. Kata bed nitiere gik moko achiel ariyo ma samoro pok obedo kare. Dwaro mar gi en ni oganda obed achiel. Aparo ni mano e gima duong' moloyo e kind oganda ma dwani odhi mbele. Erokamano. Roslyn. Paro ni katieko to en mana wuoyo gi oganda wa ni sani ka koth chwe, wane kaka wapuro. Kasamol wapuro to be pidho yien mowacho ka pile cha. Ng'eni Ramogi ka wasebet ga kwadhiro wach pidho yien. Koro aparo ni yien gima kik waket tenge. Wadhi mbele gi pidho yien kendo wapur. Nikech sama wan gi chiemo no to onge kaka ng'ato nyalo bet ni wuondi in gi giri minyadiri kodo. Erokamano. Fred. Aparo ni Victor Mogi anyalo gone johero kamano tim ngima mar kaka wanene nikech ng'eni mondo mi wa piedho weche makoro wagi kama wagikeni. Ok en gima yot ahinya. Koro ne nyara wila bati in nyaka jok mantiere jokon kocha Jay